Kweth maundu mag jo Al-Shabab nomonjo nyamburko moko jatend piny Somalia boma Mogadishu kendo nego ji 4. Monjno magitimo e kind kar jodak mar jotend pinyno kod paw ndeke maduong' mar Aden Abdule. Luoro ne nitiere ni kwethno ne geto nego jatend piny, kata kamano ne ok ohinyore. George Bati miyo ler mar wachno. E boma maduong' mar piny Somalia, Mogadishu, iro mokwako kor lwasi en mar miruti manochiki kod kweth jomaundu mag Al-Shabab manomonjo nyamburko mag jatend pinyno Hassan Sheikh Mohamud gi dwaro mar kawo ngimane oko. Kokalo e ote margi magichwalo e lai mar tudruok mar Telegram mar joka Al-Qaida, kweth mar Al-Shabab oyango ni jokedo magi manomonjo nyamburko mar jatend pinyno e kinde mane giwuok e par jot mar jatend piny ka gidhi e paw ndeke ma Aden Abdule. Monj ma oweyo ka ji 4 owito ngimagi kaluwore kod jafwambo mar od fwambo mar Reuters. Ma en thuolo mar ariyo ma Al-Shabab temo kawo oko ngima jatend piny Somalia Hassan Sheikh Mohamud bang' monjo ma 2014 e kinde mane kwethno monjo magawa mane jatelono chiwe twak. Jatend migawo mar tudruok pinje maoko e pacho ka Musalia Mudavadi ochayo rochruok arita e piny Somalia kosingo ni Kenya pod biro dhi nyime gi siro kenge mag jiwo arita kendo konyo Somalia kedo kod kweth mag Al-Shabab. Any violation to peace and security anywhere should worry us, and what did happen in Somalia is most unfortunate, but it brings to life the fact that the threat to peace and security in the region, and particularly now, if I may talk of the Horn of Africa, it is something that we must all take seriously. It will not deter Kenya from engaging in the peace initiatives that are ongoing. George Bati, Ramogi TV.